Kamalo Kanyakwaramogi okil Salim Odeny mabende wadwani wanon godo wachni ka ng'uro betie ka moko kuom kinde mag Gachagua kamoting'o Ndegwa Njiru okoni ng'eto mar dohono odhi ataro kendo gin giwegi giseyudo chik ni mondo gidhi gimak bura e od bura kata e doho mar aywagra kata apil ka gikwedo kaka ong'ad bura kod doho mamalo. Nyakwaramogi owinjo ni okil machiegni ahinya ka bende warito mondo owinjo ni to ng'eto mar bura no bedo nade. Machiegni wabedo kodi ka thuolo malach ahinya ka waluwo twak mane dhi nyime kachiel kod yore mane weche mane dhi nyime e doho mamalo ma Milimani Nairobi, kendo ng'eto bet ne olu yo makare mar thicho oko Rigathi Gachagua mak mana od bura mar Senate ema okoni ne ok ochiwo thuolo makare ne Gachagua e kinde mane ochwalo kwayo mare mondo ng'uk chenro mar thiche oko ka od bura no ne odhi nyime kendo ma ong'ado ni othiche oko. Do kata wacho ni od bura nokodhi kare gi tamruok kwayo mar Gachagua, to ma ne ok nyal golo duoko mopogore gi manuwuok mar thicho oko Gachagua. Machiegni ang'o ma ng'eto ni nyiso e yo machiel kachiel gin ang'o gini mifuono hie e ng'eto makama, nikech kiwinjo Ndegwa Njiru okoni ma en gima nono ma pok nodwaro yudo. Awinjo ka okil Kamalo Ndegwa Njiru wacho ni ng'eto no en ng'eto manono ma pok odwaro yudo, and awinjo bende ka Senator Mama Kweni bende ywak ni ng'eto no kowuok kare. Do nen kod weche mathoth ne nyalo neno ni bura no ng'adi kuom seche ma ok tin nochiko ka gisoma ng'eto no, ande ng'eto no ne gin kod weche modhuro ma onego giwachi, bedo ni do nigi teko mar ng'iyo kaka Senate kata od bura mamalo obedo mong'iyo wach mar thicho oko e apis ker kata jalup ker kachiel gi weche mamoko modhuro, bedo ni raticha Rigathi Gachagua na okethi kata noroch ratiche yo moro amora mano ne do ng'iyo, to kachiel kod gik mane Rigathi Gachagua dwaro machalo kaka chudo kinde motelo ne riko dwaro ni mondo oduoke apis. To do wacho ni mano ok nyalre nikech article 157 kwano ni ka osegol president oko to en gima iluongo ni fait accompli, kendo ne en gima orumo mok nyal duogie makoro ng'ama gino hinyo nyaka yiere ga yie. However, ng'eto no nigi ng'ikruok moro. Awo winjo ka achiel kuom okinde Ndegwa owacho ni ok owinjo maber Justice Mrima gima owacho wach mar committee. And adier ka ni winjo ka Justice Mrima ne somo no chal ng'amo kawo kore ni onge yo mane Senate nyalo timo go wach mar winjo thicho oko mar jalup president mopogore gi dhi e committee. The only way nen luwo yor committee, and owacho yo motegno kabisa mosaiti nyaka buge mag Apielo Lumumba gini gi joma moko ni kapon negi Senate osebedo kama meino kata kama yiero kende Senate ne nyalo bedo go en mar winjo bura mokel gi National Assembly, to gineno ka bura no chopo kare kata ok ochopo kare. Kanyo bende no wacho ni Senate ne ok otimo declaration ni bura no chopo kare ka mondo ket joge bura e ratil mondo winj bura. Koro king'iyo mano ne nyiso ni giko ne onego gichope wach mar ne ok otim that process yo makare nikech ne ok olu committee. But finally kakoro Justice Ogola Eric somo to wacho ni wach mar committee was not mandatory, ne ginyalo time gi plenary kata gi committee. Marach mogik maneno ka kelo tungni e kinde mag Gachagua en sama Court of oyango ni ratiro mar Gachagua na orochi. And en ratiro mane? Katiba chiwo ratiro modhuro kichako katiba article 24, 25 kamano kichaka 22 kidhigo nyaka ichope 53 kucho. En ratiro modhuro mag ji mopogore opogore. But katiba e article 25 wacho ni kuom ratiro go duto nitie ratiro ma ok nyal ng'oki, nitie ratiro ma ok nyal bedo limited. To katiba chiwo gi kaka ratiro ang'wen. Ratiro mokwongo en gima iluongo ni freedom from torture, cruel, inhuman and degrading treatment or punishment. Mar ariyo en gima iluongo ni freedom from slavery and servitude. Ng'ato ok nyal lor ne mondo obed kaka misumba ng'ato kendo sani. Yes. To mar adek owacho ni a right to fair trial. Ma ok nyal bedo limited. Aito mar ang'wen to wacho ni right to an order of habeas corpus. Matina ni court nyalo chiwo order madwaro ni mondo ringre ng'ato kel kata kongima kata kotho. Koro ka giwacho ni ratiro mar Rigathi Gachagua norochi, to en ratiro mar fair trial. Ni Senate no koluwo process makare. Yes.